Yes. Bingeo na eri kaka ero jawar mamana. Donga eri Wololore atieno na Nyajoramba mama daddy Ogena tageno atieno na Nyajodongo atieno na ni Nyajoramba mama daddy Ogena tageno atieno na Atieno rito de subawa Giera lilo mondike biblos Jokorinto iwaro ya Mwabuoga dunia te Nyiro loko miata mi Kionge gi pesa Toera onge Mwabuoga tum dunia te Nyiro loko miata mi Kionge gi pesa Toera onge Bingeo na eri kaka ero jawar mamana Donga eri kaka ero tienda mawuothogo Kaka nemele Hey! Niye lelele adundona Nyajoramba mama daddy Ogena tageno Atieno na Wololore atieno yo Nyajoramba mama daddy Ogena tageno atieno na Bwana ndika only way bwana Bwana ndika only way Aroke lere gino Ah? No, ndika kuthi mbele kwa chuka jano Mia marare, mia line marare Mario Togi mwabuoga dunia te Nyiro loko miata mi Kionge gi pesa Toera onge Bwana ngaduru ge Wani ngini koro kungadwa mia beach Wani ngadwa lofu Alof chisinde Kaja kumado ware Ne kuwa gochoka to Inda gochoka Wani ngadwa lofu Inde ngadwa mia beach Wani kuru wani Kuru nuchako gago di kasela Kuro kaja bane warado wago di kasela To ngisa ne roro kana wuta gijaber na momilongo ne adis nyangea amane tuma mana kongo yo kumbenga Iwuotho gi jaberi kosi wuotho gi thum muwero jaberi na wuotho gi jaber mara idhi ge thum mano koro nwa baya kata nwa bayo ga baya kwa dhi yweyo urieru to dongi te mondo bedo ne kaka jothum gocho all right yes koro kanye mane waromo go dikasela just to ask kapok wadhi mbele jaberi ni entie koso jothum nokawe ke jothum ge winjo ni kitero to santonge ne gikawe Bwana yo jothum no sema higo ange emo mi winjo kipenja ta wacho ni idhi ge thum anja bera moro no biro koya pinje meloka nadwa na tere thum ta chaka paro ni nasetero ga moro mokao Sani goro katerga ane materora but it's okay kore de idida ndora yeah Luo Trending Nation Mopandi inyenyo elela Weche mopondo weche mopandi inyenyo elela Kineno kokuo kuomi matiende ni onge Isebe Ne sigana mamulongimani sigandi joluo Joajawa Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon Luo Trending Nation LTN the best ahead of the rest Yes, Nyakuramogi machiegni kendo kawuono wachako chopo kaendi iluongo ni Game Changers Lounge la Kisama. Kopo nipo kichopo kaendi ni dhie class mamoko ya wara in behind in chien warwan mbele ka mfuko iluongo ni ka mfuko sati wan mbele ka mfuko sati iluongo ni Game Changers Lounge la Kisama. Gimora mora midwaro yudore kaendi Game Changers
Lounge. Obed chiemo, obed math, obed rooms, gimora mora ni Game Changers la Kisama. Kawuono wachako duogo ka kendo kaka ing'e maber ni LTN channel mabende ochung' okang' manyime mar kelo ni jok mabende wan go e industry mar music ka endi mapok ineno kobiro ka endi. Mano is not a musician. Ing'e maber ni jok ma ung'eyo go wan wasebedo go Luo Trending ka endi kichako gi Prince Inda. In fact Prince Inda be mamedo konu ji ne the best ahead of the rest. Mani luongo ni Wuonyandare badi na seriously. Ing'iyo Emma Jalamo kacha wasebedo godo, wasebedo gi John Junior, wasebedo kacha chagi Elisha Toto, Freddy Jakadongo, mention them, Steve Ojanam, Kakatalanta, wasebedo gi jogi wan kacha chaendo gi Uncle Eddie. Koro kawuono be wan kaende gi jama manoma. Jago ni nigi history music. In fact jago ni makoro dhiko ni maber kabisa. Iluongo ni Suzuki gari ndogo. Bwana makoro serious. Idwa ng'e ni en ng'aende. Adwa kone ni talent ni timo pondo. En mani pokene nena. Be momiyo LTN noketi. Samono Yesu dhi to wacho ne ok na wewe piny kendu. But na wewe gi ng'ata moro. Wan emono wewe. En mani nokondikwa. Ndalo chane pok waloso logo. Koro nokondikwa moma. But magi wane mono wewa kodu. Koro wewa kelu Suzuki gari ndogo. Kapoke subscribe ne. A minute. Kapoke subscribe. A minute please. Kapoke subscribe. Subscribe. Dhiye gimara kwarno. Gone ndeng. Subscribe. Mondo me wameduru dhembele kaka jolu. We uru chieng moro paka kase tho. Maga ngoge. Paka sade. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation nika nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Mondi yudisikiza tune mar lweny mare mogo kod Feni Oyugi. D-Star, 812 star, 784 hash. To set lweny mare by Feni Oyugi as you skiza tune, dial star 812 star, 784 hash. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Erokamano Nyakoramogi, wendo mara osedonjo kaendi iluongo ne Suzuki gari ndogo mabende wan go ka wagoye mbaka matin kotenore gi weche mag ngolo okonwa sigande kacha chaendo kuma intiere gik motimo maybe kuonde moko mabende osekale gi ngolo ni endi to gi kuma osechope nyaka gi sani. Jatelo kapok ochako adwa ni kaw thuolo ni mos jopiny kon gi ng'ama in. Agoro kamano jok manena kendo agono kamano kuom fans mawinja be mar chenro ni. An nyinga wuoni luongo ni King Suzuki gari ndogo Kevuda Nyiko. Yes. King Suzuki yes gari ndogo asitio Kevuda Nyiko. Kevuda Nyiko. Yes. Kevuda Nyiko kata Suzuki ere mitiyo godo e mbui. Matiyogo e mbui like YouTube channel, okay, Facebook, YouTube watiyo gi nying band Sansafik. Yes. Sansafik. Mbui bende mana Sansafik. Koro mara personal. King K Suzuki. King K Suzuki. Yes. Ta ang'amo ni tiyo gi Kevo Wuda Nyiko.
Kevuguda nyiko sana. Okay. Ang bi kanyo mozi ke chingene kigo yo thum nitire nying moro madhigi ngolo. Iwinjo kevuguda nyiko. Ingene like on my side awinjo ni odhigi juogi. Oh yeah. Moloyo King Suzuki gari ndogo. Akeni ini nene nare kanyo kech. Okay. Okay, King Suzuki gari ndogo mano nyinga mar pakruok. Lakini nyinga mar thum madhano majoga matino seng'eyo kata mafans mameka no seng'eyo ko chakre chien kanyo kevuguda nyiko. Kori nyalo luongore ni kevuguda nyiko aka King Suzuki gari ndogo. Mano sawa. Kaka na luongore ni Omari Nash chieno jemo ne mbele. Ilero chieno mineno mbele miyoko. To giri kiwache ni bwana andu kuri luonga ni chieno jemo ne mbele chieno mineno mbele miyoko. Kata Omari Nash koro mi kevo pek kevuguda nyiko. Kevuguda nyiko. Sawa. Kevuguda nyiko gisane ngeni ntiere jok maneni to koro penjore ni kevuguda nyiko jakanye. Kevuguda nyiko to maja game. Kama milongo ne yala. Jagemi yala. Milongo na nyiko. Koro anyiko yudore gi miyala. Right. Yes. Igo thum mane nkech ingene wawacho ne thum wan gi benga, wan gi rumba, ngane nitie jomono kelo manyien iluongo nyaka ni bongla. Bongla mano migoyo gi iluongo jamigori ni na bongla. Jamigori mokelo bongla chiluongo ni ngawacha. Weka mate milangoni, weka mate Uncle Eddie. Uncle Eddie nigi bongla. Wan gi ngama goyo Afro benga. Kuro yini go mane. Lorna uru fanni ochapa. Okay, anagoyo Rubenga. Manyiso ni en rumba, ten benga be. En benga. Rumba. Or reggae benga. Koro Rubenga. Kala madola go. Okay, me wa capella katachiel ya. Ingeni a cappella majibro ngeni time like bongla music no kang'eyo nyaka Uncle Eddie nokona ni weka mate milangoni nami niteles mani luongo ni bongla music. Koro imene ki ionjo no okay onge chromatin. Maminya jo Kenya baby yo winje duonda jaber sama koro adendi lera. Maminya jo Kenya baby yo winje duonda jaber sama koro adendi lera. Sama koro adendi lera. Hey! Ai! Mano kuri iluongo ne Suzuki gari ndogo. Miwa history kaki chako thum. Okay. Thum na chako atina segwaro. Thum na chako Egal farioga a beach. Egal farioga gangwen. 204. Ebuna chake engolo. Ichaku banjo. Yes. Na chako grab mokuongo. Kana chako grab kanyo. Ai kanyo. Yo man. Kanyo mna chako ko. Yes. Maybe rap serious. Kabisa. Rampaka ra. Abiro go ngato gi yenda ba. Okay. Koro kane a perform ga. To nadhiga kuma igo live band. Yeah. Mar mondo mi ayud experience mang'eny. Koro kana chopo kanyo to nitiko mailuongo ni Ismaro kwanza Dandora. Kanye mane jothum ne rogoche. Kanye? Ismaro Dandora. Ismaro. Yes. Koro kanye mane jothum ne rogoche. Koro kanye mane nadhiga. Koro kana dhika ndaromo go bwana moro miluongo ni Agodi Kasela. Yes. Koro Agodi Kasela kana radogo. Agodi Kasela mowacho owero thum moro mar gine ne cha. Na joramba mama daddy.
Ochoto do. Ni elelele adundo na Nyajoramba mama dadi Ogena tageno Atieno na Tololore atieno yo Nyajoramba mama dadi Ogena tageno Atieno na Bwana ndika only way bwana. Bwana ndika only way. Aroke lere gino. Ah? No, ndika ko dimele ko wacho kajano. Me amarare, me line marare. Mario. Togi mobo ga dunia te. Tinyiro loko mi atami. Kionge ki pesa. Tera onge. Bwana ngaduru ge. Wani ngene koro ngadwa mia beach. Wani ngadwa lof. Lof ndio. Kaja kumado ware. Ne kwa gochoka to inda gochoka. Wani ngadwa lof. Ende ngado mia beach. Wani koro no chako ga godika sela. Koro kaja bane warado godika sela. To ngisa ne roro kana utha gidaber na mo milongo ne Adis Nyang'ea. Adis Nyang'ea. Amane tuma mana kongo yo. Kumbenga. Iwuotho gi Jaberi kosi wuotho gi thum mwero Jaberi. Na wuotho gi Jaber mara. Idhi getho. Mano koro no baba kata no bayo ga baya kwa dhi yweyo. Urieru. To dongite mondo bedo ne ga ka jothum gocho. All right. Yes. Koro kanye mane waromo go dikasela. Just to ask kapok wadhi mbele. Jaberi ni entie koso jothum nokawe ke jothum ge winjo ni kitero to. Santo onge. Ne gikawe. Bwana, jothum nosema higo. Emo ni winjo kipenja tawacho ni idhi getho. Anja bera moro no biro. Koya pinje meloka nadwa na tere thum tachaka paro. Ni nasetero ga moro mokao. Sani goro katerga. Ane matero da. But it's okay. Kore idhi dandora. Yeah. Idhi kuma Yeah, jo band nego sukato. Agodi ndalo ne waiter kato. Agodi ne waiter. Ne waiter. O werto en waiter koso poko chako. Kato ka pok no okay, ekano puonjre wer. Obend no puonjre wer kato. So at least no sebedo gi experience kidogo kuhusu bank no wuotho gi jo bank ako. Yeah. Kore mano nena kaka winyo to winjo seche moko adhi go odiochieng. Ta aketo thumbe ga kanyo kamadho sota moro. To giwinjo ema chieng' moro gwela to ngisa ne bwana. Awinjo ka iwer mamit. Okibi mondo wawer. Tangisi ne okay an awero magi. To ngisa ne wero bengagi. To ngisa na pana dia apane kwareure gimo nyalo wuok maber. Yeah. Yeah. Eto ko ngisa ne ko be ko chako. Porondengo matin. Yeah. Ta ngisa no ke werane. Ta winjo ko wer. Bas, wabeto wareure to wawinje ni koro kar watim gine. Kare walos thum. Koro kanje man wachako to wawinjo thumbege obo winjo mega koro waloko gi. Ema koro wachako go benga gi kasela. Wachandre kode kabisa. Mandalo moloso Nyajoramba. Ne unu kanye. Mane wan kode. Bingeo na eri kakaero mama na no wacho no eri kakaero. Kaka jawar. Bingeo na eri kakaero jawar mama na. Enga eri kaka ya. Nikech maisha ni mulima. Yawa. Kuna kupanda na kushuka. Iwani lungu na Godi Kasela. Yes. One of the legends. Yeah. Rest in peace. Kumoro moro maitiere nen wuod soba. Agodi Kasela ne wer mamit maratari. Agodi Kasela ubedo godo kuloso thumbe mag benga. Yes. And gin experience mage ma ne ibedo goga Agodi e kinde mane pok ong'ielo rengo. Okay, experience mana bedo go. No mi ang'eyo mang'eny kuom music mag rumba. Yeah. Gi benga. Yeah. No mi abedo gi experience mang'eny. No mi ang'eyo mang'eny sana gi mit mang'eny kuom thum gita. Gi thum rumba ma benga. Yeah. No mi aweyo marap manarap. Moro mi koro walos gini. Yeah. Ema wadhi to wagoyo mindadi no mokwongo no kodhi maber. Wachako noe. Yeah. Aso wuok.
gi moro ben timiluongo ni Kinyonga Kinga, moro ben tie Wai Kwai. Alice Kinyonga Kinga, mos mos mama daddy, Alice Kinyonga Kinga. Ya makikegene mosina baba, Alice Kinyonga Kinga, mos mos mama daddy. Ya, amba winjo zedi. Ai winje. Moro ni weche nango cha. Wai Kwai. Mano ni weru nango? Ayudo wai, atieno kelo kuwai. Oh, atieno kelo kuwai. Karatang na peke niane. Atieno kelo kuwai. Karatang na peke niwa. Atieno kelo kuwai. Kosebini yudo mara. Atieno kelo kuwai. Kosebini yudo mara. Wewe atieno ne wode monge bwana gini wode ketho. Gini wode ketho. Mani luongo ni Wai Kwai. Wai Kwai. Okay. Mano alba Mario. Koro udhi ga gudi Kasela. Ka nene band ne. Koso nitie band. Okay. Nene band mare. Askora na mnanja loop mare. Yeah. Koro ne en Kasela alafu an. Yeah. Okay. Ma be kukadho nitie thuma chiel manitie. Mana wero kabisa na ng'eno. Kevo joge mawere nya jongia. Nikevo joge mawere nya jongia. Adhiamborito de wazazi bendo yego. Adhiamborito de wazazi bendo yego. Joma ng'eyo te mimosora thumelano. Ene YouTube kacha? Ene okay, ene part mar okay na YouTube mara podi. Yes. Mara Godi. En mara Godi. Okay. Keche no watch no kete gine mare. Channel mare. Channel mare. Kono kanya tiyo kode. Keche no nyenge no sebedo kacha chande. Yeah. Yeah, unless niko labda noe yeah. Kaka plan noe. Yeah. Plan golo video mare. Yeah. Yes. Apa ni nyalo noe, nyalo bedo gima ber sana. Ubedo ga godi nyako to koso upoguru diere kanyo. Okay, ngeni gima ber. Okosa achne. Yeah. But matin wachwa man matin tu lakini wadok warekebisha kaka jok madongo. Bande waduga achiel. Bano tho kawan kode kama achiel. Kaka sani no zamunu chonyi runi nularo pesa kusa gimangeni jilaro ga ngolo kama pogo ji ahinya nuwa cha Josie Cat to gidao mago to pogo ji ahinya koro ariyo gere munu pogo. Okay, bagene negin mana issue moko matindo tindo kusu ntie safache moko man wadhie. Koro kuom safache go mane kelo tatizo matin e chudo gi jotich. Koro wakati mane ngeni jotich no amini ya sana moloe. Koro nke jotich anamna deal gi jotich. Yeah. Mostly. Then koro kana ko chulgi. To ine magi biro banda. Ine magi ngwani. Yes. Koro kana ge ngwana hata na bena bana pana. Okunya ngwane go wimok mara. Kora ba dhi ando jatelo. In koro kichudo. Tino ka sani ene majogi ngwana. Yes. Iwinjo. Jatelo bende nyisa ne jo bede mos chudo bro chulre. Lakini koro jomoko bende neno. Aelewa. Yeah. Koro toke kanyo ma noko bedo maber waduga yware matin lakini waduga loso. Yes. Right. Samakura Godi ne tho otho ka unu kode achiel. Yes. Alright. Ka ine jalop ine mono in jalop Agodi wa expect ni band mara Agodi no ningo bed ni podu chung kata wa believe ni maybe chung nikech ine makoro no ningo bed ni ikao kede tiringo go kichiko malo. Mana dier. Band ni kanye sana. Band nona kao. Kendo na dachi go morobo. Deka mogiki tie ish mano bet. Dacho no ke koro. Wa lock nying. Koro achak mara official. Yeah. Kalau rega chile dek mano bet bele kano. Emo mi koro na dia form mara. Masani lungo ni Sansafik. Band. Okay. Machon ni luongo ni Safik. Machon ni luongo ni sawa band. Oh, sawa band. Sawa band. Makoro sani koro aloke obedo Sansafik. Oh, Sansafik band. Right.
Weche ma gima ng'eyo ni timore sani wan gi kampuni miluongo ni LTN Luo Trending Nation. Omari nyalo bedo ni ok ni kanyo to ng'ato kawe madhi kode mbele, but issues majabede en ni maybe familia neno ni chamo girgi or something of that kind. In ang'o mono miyo iweyo macha nikech ang'eni macha be ne stable molo mari samene chake. Ing'eni sani koponi ati jok matie LTN gi gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakoromogi machiegni kendo ne wan break kanyo kuma bende ne wawinje lendo mopogore opogore ma wan godo, lendo mag ohala, skiza tune. Koponi ati idwa ni tim lendo kodwa, namba pod en mano inyalo manyo achiel kachiel. Gima ber kodwa en ni wa post videos daily, omiyo you are assured ni kilendo kodwa to ng'e maber ni daily nyaka advert ni renga kanyo no endo. Koro koponi ati inoko kanyo to imanyo kampuni maber lendo go kabisa, pod en Luo Trending Nation, mabende ing'e maber ni nyaka ket gimoro daily. Koro ne pod winjo advert kanyo to imbe kiwinjo kata skiza tune moro inyalo keto achiel ari adek. Kiwinjo gima bende walando kanyo, you can always inquire for more. Namba wane piny kanyo no endo. Pod wan kaende gi Suzuki gari ndogo, mabende iwinjo ka omiyo wa nonro mare kanyo no endo kaka no chako thom nyaka kumokoro chope. Ne wacho gene gitiyo ga gudi kasela kacha, mabende gitiyo godo nyako ninde bade kato ng'ielo rengo. Sani endi en gi mare, mabende iluongo ni San Safik Music Band. San Safik Band, mabende go kachendo Rubenga. En benga momedore gi rumba. They diffuse together mondo migi kel Rubenga. Napenji kacha kapok no dhi break ne ang'o mono miyo gin shite mage mabende kata pek mane in godo samne in e band cha momiyo koro ochuni ni iwe band cha idhi go mbele, iwe dhi mbele gi band cha yaw mari. Nikech na wacho ni ang'eni by the time ine yaw mari cha my was already stable to mari cha to kore kane yaw. Mana kaka nwa chiwo example ni sani ka ng'ato weyo LTN ni odwa yaw mare, it's good, but idhi yudo ni mare cha nyaka kaw time kapok oshika. Iwinjo nikech LTN to is already jopiny oseng'eye. Kiwacho ni LTN to people can easily pick. Koro ng'ato will prefer ni wadhi uru mbele gi LTN mono mako nindi. Okay, gima notimre ne en Dr. Godi. Wabiri wadach kode matin, wadach giban karibu higa achiel Toke kanyo to issues mage 1 2 3 then jothum bende ochako wuok. Sponsors mano sponsor wa bendo dhi disappear weyo. Koro naduoga bedo gi pek. Koro kaketo meeting gi jo band koro ok giwinja. Yes, ngech koro gikawa ka jatende. Ng'e jatende no senendo. Koro gin ging'eni jatelo setho. Yes. Koro natemo loso kodgi to no giwinja, then sana koro gombe na weyo ne pressure mar anyuola. Yeah. Oneno ni chamo gir nyathige. Koro ikinyo ng'ado sing'is ni bwana wabe wadwaro gima kama, wadwaro vyombo, wadwaro to ng'ene
ng'eny ong'ega ni sama in gi band to in gi instrument gigo jineno kata wawach example koro gi wan ng'ato nyalo pani gimoro amora like marwa gikia samoro stand higher somewhere samoro microphone ok mari sound ne chandi koro ing'eyo mana kaka inyalo wuoyo gosiepe mondo mi something of that kind awinji maber kabisa koro gik moko ailago ko nangiso no ke wuodu gima wuodu ne ntiego nen bana koro kapono ne bana mam nyalo bed ni nyalo miyo weche bede kamano to kauru bana wuodu ne nigi bana kauru bana geta gik modonge geta no agoni kot no to kapoko nyiewo gitni manwa nyiewo mokwongo nwadhi safari moto ntish mano wuok mane kanwa chopo central ka to no makwa boso wai bugik moko no dhi olal kamano koro nobedo kamano koro toke ka nyuolo sebedo kamano koro emna dhia form go band kalure go osiepe kachele deko ngisane bwana moro mondo ya yorwok mang'eny agori no setho to ka koro manyalo miyo band ok nyal tiyo makare wal ya umari right koro abe na dhia winjo advice margi to gi advice mara mane be controller dalo no ko na dhia winjo kwayo neno na dhia chako go mara mane luongo ni sawa band sawa band sawa band abe na dhach kode matin mabanga duga loko koro nying no loke to bedo Sansafik band right ma wawuoyo go kanindi ma iluongo ni CEO mar Sansafik kidwaro live performance moro mar Rubenga tiluonge achiel kachiel ang'eno dhi wenwa namba ne odhi konwa generally sebedo ka in music how do you see music industry ki compare go gi chon to gi sani be odongo to be uyudo pek maybe gi sani kalure kaka nuchako chon jomoko nyalo wacho ni maybe un jothum machon koso gima chalo kamano ere kaka uyude podo chalre sani nyalo wacho ni thum odongre ok ochala ka nyocha nen chien kech chien kacha ne yudo ka promoter be ne chamo aina then negi konyowa negi chamo but gi konyowa koro negi chamo to gi konyowa koro tapes be ne uso ndalo cha ndalo chinge no uso tapes ne onge USB ang'ono gi koro tape be nwa yute to gi CDs be wauso koro chon ne gima no ber go en ni nyalo uso CD yude gimoro nyalo do tape yude gimoro isipokuwa koro sani tingeni pinyolon sani pinyolon dhano ni mtandao dhano ni YouTube dhano ni Spotify isipokuwa gima sani tek yudo ngama promote no kata yudo ilongo nango ngama timo ni market tinde gidwaro jok mose loso nyinge ema ging'e ni kanyo ginyalo yute to gimok ging'eyo ni piny ka nitie jothum mabeyo sana ma kaka wuoga pod otamo gi winjo jothum beyo koro sani challenge ma wan go en mana mano promoters be ne yude thuolo matini tie gi Harry Kamau production Harry nwatiyo go mana ndalo Agodi Kasela mapenjo ni ndalo no bende ne yudo thuolo mar tiyo kodgi ne gitimo nuang'o gang'o kaka promoters negi dhach kod maber ok anyal wacho negi timo marach negi dhach kod maber ing'e gimomiyo akelo gini ni adwa wacho gimomiyo maybe sani wanyalo ywak ne promoters nikech jomono chipin ndalogo pod ji ywak negi nyaka sani nikech ing'e ni for example let me say ni sani adwa na promote adhi tiyo gi pesa na adhi tiyo gi gimoro amora iwinjo ng'ato dhi ng'eyi kokalo kuoma kaso tugore ni ng'eno mari otiyo kodi kasto imbe ni yie kamano ok ing'ene ya kane poko mari otimo gigi ng'ani bedo ng'eya ng'ama koro konani
Koro ngene kanye masamoro promoters nyalo ywaye nikech ng'ato wacho ni adwa tiyo gi pesa na kuom Germany. Lakini Germany dhi ng'ere nikech pesa to kool kuomi ratego to nyaka ng'e nikech ng'ane dhi olo kuomi pesa to dhi pango ni show maduong'. Iwinjo ji dhi chako ng'eni kare nitiere ng'ama go thum ok en John Junior kende. Kare ok en ga mana Dola kende. Kare ok en ga Omondi Makangoe kende. Koro imbe ong'eyi. Ma koro koponi ati ng'ato dwa luongo John Junior to dich to ng'ato wacho ni nitie nyien moro mabende Yasan Safek Band nyien ber koro ichako yudori. Koro in jok ma koro mi pesa ge meneno ok ing'e ng'ama otiyo gi pesa ne chani umera sani tayudo pesa mandalo mono mari wuotho koda mar kata gime yode umari ne mi brand, and that is why at a given point I can appreciate Harry Kamau. Iwinjo jothumbe mang'eny machalo Ouma gini ne complain ni ogiyudo dao to gi jok moko mopogore, but the truth be told, were it not for Harry Kamau dok wang'eyo Mondi Long Lela. Yeah. Were it not for Harry Kamau production dok wang'eyo Ouma Basement. Koro gin gimono onego gitim en ni ka jogo ose promote gima gibedo brand, koro ginyalo chako chamo brand kaka koro niluongo Ouma gi Meme the Ringiti. Koro generally this is just an advice. Onge ng'ama biro yie keto pesa ne ka wan jothum okwa change mind. Nikech in ng'ato dhi biro iri, you are like okay igolo pesa di. Ting'eni manga maketo pesa ne nikech sani koponi apango ni kata Game Changers ka. Okani shwa ni pesa na dhi duogo. But adier manyese ni nitie ng'ata achiel ariyo adek manyaka nini kacha ma ni nyine go thum. Mano tise kao, mano fan ni, mano tise kao makata koro wawere kodi. Kachaka dhi ateri egesa. Pesa na samoro ok dhi duogo kendo. But nyaka yude fans adi? Adek. Achaka teri Benelux. Kamano. Kata koro wawere kodi. Iyudo ni nitie pesa matin nitie mang'eny mana atiyo go kuomi gi matin machamo koya kuomi, but into koro ing'eri forever. So kanyo to nyaka loka mindwa ni paro moro mar ni ng'ani tiyo gi ji. Mano to nge. Ng'ani tiyo gi ji umiyo Harry Kamau sane nyocha wuoyo gi Judy Nyajo Seme onego bed ni aluongo Judy machiegni kaendi mondo me bende timne interview achiel ariyo adek. Koro promoters ema sani ulak. Promoters ema sani walang. Kecho kaka an sana kale changamoto sana. To asebedo kama no promoter no. Promoter mayoda. Yeah. Kita chila dia dek ma asebedo kaka kale. Mateno. Omiyo nyaka sani alal ne jopiny matin. Lakini atemo kar nyanda. Yeah. Kulingana gi uwezo mara. Yes. Podi go ka live band, right? Live band podako ko. Igo choka kanye maybe wanyalo mobilize from kumigo che jo alwora nyalo biro kanyo no endo wambe one of these fine days inyalo luongowa to wamaka live moro matin kama endi wakon go jo piny ni pod intiere. Okay, kum sane to kadwar yambo nyocha pode ayweyo matin. Yeah. Lakini sani kora se duogo ma ega koro sana pango tich. Yeah. Ega koro sana pango tich gi management mara. Waneka wanyalo chako tich. Yeah. Mapeo. Yeah. Koro sani podane wane yoru manyo tije go koro. Yeah. Yeah. Koro sani angiso jopiny ne sani koro se duogo full. Yeah. Koro wamanyo mana kuma nyalo moro gi. Ko yude to abro lando ne. In gi gita. Git ni ango. Sound maonge go. Yeah. Gitini to anago. Okay. Yeah. Sound nitie masawa. Gitini ni sawa. Sound kende masawa. Oh, I mean gitini nitie masawa. Kabisa. To dong nitie gimoro mikwongo itwega e gita. Anene ga kuonde migo e live band. Delay kos. Mo en gi gik moko mang'eny mi set. Iluongo ni delay. Oh, delay. Delay ya. Kech maru cha be nyalo dok nya tiyo gi ma direct. Koso tiyo. Otiyo. Oh. Otiyo. Okay. Donge bora ne mixer ntie gien ni delay ne yakano. Onge shida.
Okay. One game changers kaendi. Kia kata be gisekelo jageta, but one get Talanta Fest. Ilungu ni Luo Talent Search. Mawapango mbele kaendi. Hapa ne we can consider you to be one of the artists. Ibiro gegeta tiketo kaya chendo. Wadon watang ne manajo peny. Ne nitie jok mabende gocho oko kanyo. Koro in gimetemo. En umanyo mana kaka biro gi jogi to gi kaka dok, but watango ne jopiny. After that jopiny will decide. We bro winjo ka ngato wacho ni kare jagita pod nitie maber kamano ya, like I know from there nyaka chak yudo gigs moko achiel adek nikech one wachiwo platform. So ibro wuoyo gi jogi ni if they are ready, talent ilungo ni Luo Talent Search. Okay. Wabiro teme kachicha endo December ne. December. Koro in ek manageta gidate to me ibichwade tich. Wachwade Ha? Wagoe oken tugo. Iwinjo gita mabor. Wagoe. Koro in jagita manoko kanyo. Inyalo biro chieng'no endo, chieng' Talanta Fest kata Luo Talent Search mondo mi utudru gi jatelo. Inyalo yudo kata kantinga ma olo wer maber kanyo miwachi ni bwana wamakre yol wer. Makada sana dwaro jol wer go. Ha? Hey. Adwaro jol wer. Wan gi osiepe moro iluongo ni Ayieta. Olo wer no biro ka. Ang'ene koneno gini to nego bed ni omanyi. Koro ang'e namba. Manya bwana. Ayieta. Wan gi jago moro ka iluongo ni Suzuki gari ndogo. Kevo Buda Nyeko. Yes. Kevo Buda Nyeko ne ka. Koro kopo ni etino oko kanyo to ijao lwer chance ne kaende. Yeah. Manye. Ibez Nairobi ka? Abez Nairobi ka. Area mane? Ano moja. Moja. Moja tu. Manu chunyi ngoma. Manu Islam. Ya. Manu chunyi ngoma bwana. Ya. Waki wuotho matin to inegesa. Wuotho matin to in Greenspan. Yeah. Iduri matin in Quiver Eastlands. Manu to chunyi ngoma. Manu ka chiegni. Okay. Koro generally thum sama pod otin to otek mondo mi odag ng'ato. Koro sani to idak gi tich mane kopogore gi ngolo nikech samoro mondo mi yud tich achiel ariyo adek samoro bedo manong'o matin. Okay, sani an gi biashara matimo. Anago tenda mo kanya matin wa miaga mogo pile. Yeah. Ko chipo ko chogo kinyi. Adhi ofisa no. Aneno ne to chalo nade. Yeah. Koro kanyo kuma manyo ge mogo. Alright. Mana umoja kanyo kuma yawe. Okay. Sani iwacho ni piny olokore, gik moko biro modern. Gin gik mage mabende ipango loko e thumi mondo mi omach gi Gen Z. Gen Z biro wacho mago thumbe jodongo ma ngeni imbende nyaka ibigi gima mako Gen Z. Gima mako Gen Z. Koro waka sani. Sani aloso album radek. Yeah. Ma by gimoro Januar aparo nyalo do kasetieke. Yeah. En gi thume mamet. En gi thume ma goyo mtindo ya kisasa. Yeah. Momoro obomoro jodongo to obomoro majenzi. Obomoro nyitewa manyiri. Yeah. Koro pattern mar music masani opogore gi machon. Sani thumo idho malo kidogo. Koro seche mwagoe nyaka wamany ni to en ang'o manyalo moro jogi. Yeah. To en ang'o manyalo moro jogi duto kamoro achiel. Koro ma nja nasebedo omena lala natimo research matin. Lakini sani koro aseduogo. Yeah. To mar mondo mi awache ka. Dongo we agole mondo jopiny owinje. Exactly. Iwacho ni iwe wache mbaka. Yeah. Iket negi gitim. Negi gitim. Okay. Yeah. In gi manager koso ng'ama dwari to manyi directly. Okay, kuom sani an gi manager. Yeah. Okay. Koro kwa dwari to wamanyo manager koso atemona. Kudwari nyama. Kech ng'ato nyalo gombo ni iwene gi namba. Okay, namba tabro weyo. Abo weyo namba mara. Yeah. To gi namba manager. Miwa mari, mondo miwa mar manager. Miwa mari.
Okay, namba mara gi dholuo kose ma iluongo ni Luo Trending Nation. But inyalo wacho gi Kizungu. Namba gi dholuo tek ni 07. Okay, namba mara ne 07 26 216 190 07 26 216 190. Namba mar manager ne ing'iyo namba we luor. Namba kane diary. Namba okwanyal kram kamano okane diary. Okwanyal kram kamano. Simba ne gino tingo namba mang'abu. Kon joma noko gi omiwa namba gin go koni. Yeah. 07 0700 92 Yeah. 93 83 0700 92 92 93 93 83. 83. Yes. Mano namba. Mano mar manager. Mokwongo jatene mara. Mari 0726 216 216 190. 190. Yes. Mano iluongo ni Kevo Wuod Anyeko. Yeah. The update no kata awuoyo gi management team. The update no social media platforms. Kopogore gi mar band. Uketnwa Kevo Wuod Anyeko. Mano promote yote piny Luo. Kevo Wuod Anyeko. Koro mbele kanyi miketo ni Suzuki gari ndogo. Koro inyalo kete kata in bracket. Koro kwa manyo to manyo Kevo Wuod Anyeko yot. Suzuki koro opongre mbele kanyo. Mano dhi bedo maber. Ado ni kaw thuolo ni. I address my fans magi. Keke wache ni bwana nadwa wuoyo nadwa go ni osiepe mosechung koda ero kamano bwatu Mario kasa moka yudo thuolo. Gara dwana we ni thuolo ne. In gi kamera ana onge. In gi kamera. Inge wange kaya chendo kon ma fans ni you are available jok mosechung kodgi go ne ero kamano labda nti osiepe ni moka chila ria dek inyalo miyo gi big up gi sani endo. Okay. Agon wero kamano. Kuom jogo duto manena. Gima fans meka. Fans meka machon manago dikasela. Aseduoge pap. Kendo antie kenda chiek. Kenda chiek kabor. Yeah. Koro nalal matin lakini aseduogo nadhi timo research. Koro aseyudo research no. Koro aseduogo. Damor moso osiepna jaligosi udugena obose dach koda matin odhis Alfred udalego osedach koda matin Ben mago osiepa masebedogo manager mara masani iluongo ni David Were yeah to go osiepega majothum dudo to amoso tagon wero kamana ahinya but gimung'ene machiegni gimanyien biro koro kikubedo gi buok samora mora obro neno lendo mara kuma dhi goche koro ka lendo takwayo nubi ubo winjo thumbe meka manyien makasela manwago ka magotel anema uyudu kuma ka koro agon wero kamano kachiel gi kambi maduong' wachane iluongo ni Luo iluongo nango ni wach nying kambi iluongo nango Luo Trending Nation. Yes. Ni iluongo ni Luo Trending Nation. Okay. Yeah. Ne osiep ni koni maber kabisa ne thumbe mini winjo ka godi kasela goma mit kaendo ne gigoyo gi Kevo Wuod Anyeko. Yes. En kaendi inyalo bende follow go e social media handles mage mabende asedhi akone kacha ne otem matek gibed updated mondo me wanyalo yudo gi achiel kachiel.
Yes. Bingeo na eri kaka ero jawar mamana. Donga eri bona gonwa kagine akapela chiel mar Agodi Kasela bwana. Ai. Mono mako ke mewa chiel mora aolo. Binge okar koras. Karkora Wololore atieno na Nyajoramba mama dadi Ogena tageno atieno na Nyajodongo atieno na ni Nyajoramba mama dadi Ogena tageno atieno na Atieno rito de subawa Diera lilo mondike biblos Joko rinto Iwaro ya karo no kanya okay Orito Tabero rito de subawa Diera lilo mondike biblos Joko rinto Iwaro ya Bwana mtumnega bwana wengada Tokimo boga dunia te Nyiro loko miata mi Kionge gi pesa Toera onge Bogo jatum dunia te Nyiro loko miata mi Kionge gi pesa Toera onge Bingeo na eri kaka ero jawar mamana Donga eri kaka ero tienda mawuthogo Kakera nemele Hey! Mani luongo ni Kevo Wuora Nyiko Ne adwani obi Luo talent search Ogo ma serious Ogo ma jipeni Omarata Agodi Kasela podongema Agodi Kasela podongema Koni maji oringe room te bwana wewe Agodi oduogo bwana ma Kevo Wuora Nyiko Ero kamano Nyakwaramogi Dhano konyo wadgi kapod ngima ano kabikao poster mar Kevo Wuora Nyiko kosetho kore kande kone this guy was talented this guy kawinjo thumbe ni taparo mana Agodi mano ok gima onego bed ni timore onego bed ni sani ema wa support ngato kangima iwacho ne this guy is talented to ngato penji ni en kanye en umoja to podo gocho onyalo bire cho gik machalo kamano ok ni this guy is talented not imango no were ga Agodi to ere go no setho wa support wanjo luo wapuonjre uru supportre kawangima nitie wach moro midongo idwa kono jo penj jogi oseng'ene ati koro go thum gin koro gidonge gidhi YouTube to girito ne chieng Luo talent search in sawa nitie show moko mipango machiegni ka waland ge chuth mondo ging'e tarik 16 tarik 16 ni wacho ni in kaja cha Egesa Villa okay tarik 16 man Saturday ni wane launching mar Awiko Undwe ma wan kode kanyo idhi gwelo gita ade gwelo matin gwelo puch nyaki gwelo puch okay Awiko wuoda mano wuok e lweta an mapuonjo thum Awiko ine mipuonjo ngolo emo miyo bende o presenter odhi present mbele ji ni mae wuonwa mano puonja thum Awiko be chwado ngolo me apenyo nyita on kare nyuomo nade en gi at bita boro baby daddy abirio amo baba uchiel apenjo nyita on kare nyuomo nade okay wan kacha chaendo ne magi miwacho kenda go mesa piny an nyocho kalandi shono nikech nyocha poko chula no se chula wadhi uru kacha team LTN wapong Egesa kaso Awiko Undwe imbe next time samichulo MCs madongo mineno ni dongo chulo wembe mineno ni watindo gi chon samore nyalo yudo kwa lendo molo madongo sawa batonga musie paka wacho kamano to oelewa thank you so much kare warom Saturday donge warom Saturday Ne oganda Luo kendo e piny Luo oganda wopong kod were mathoth mapoko yangi nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji wakeloni Luo talent search mabiro kod tekre makende ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero wer miel lendo kod mamoko mathoth
Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Sikiza tune mar Milly Nyarasimbo mogo koda Miso Thwango. D-Star, aboro auchiel nono star. Angwen na chela uchel hash. Ingena eri maradieri Magima nene chwanya kodi Manono gina birongeyo. To set Milly Nyarasimbo by Miso Thwango as your skiza tune, dial star 860 star 416 hash. Katome mane chwanya Baby madem newe Kata tuma biroweyo. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, Nyakuramogi, mai luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Kaya omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achunge thombe are, achunge thoma achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyo ge platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabenya kagoni giro kamano. Wan gi Yugi mosechung'nwa thombe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu chung'nwa thombe ariyo, wan go Jode Wood Ndheo chung'nwa thombe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. Angeno brother mabaya. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakuramogi Joang Mikey en kaka Talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelonwa weche kuonde ma giwuoke, kaka giwuoke, to bende gi sama giwuoke, to mana kaka gichalo. Yani the truth mita marwa ma joluo. Ikete kanye ka ukikete Luo Trending Nation. Kuna mtu anasema ati mimi si agency. Ati mimi ni mkubwa sana, mimi si agency. Mimi si agency ulinisa. Mondi yudisikiza tune mar Gen Z mawach kod Mr. Mbalamwezi. D-Star, aboro achiel star, ochiko adika uchiel hash. Unajua nini mwaka yangu? Mimi si agency. Sitaki hiyo mchezo bwana. Mimi usikai agency. To set Gen Z by Mr. Mbalamwezi as your skiza tune, dial star 811 star 936 hash. Tulizaliwa na wewe. Unajua quit. Sitaki hiyo mchezo bwana, mimi ni Gen Z 001. Sisi tunaenda maandamano mapema. Mimi si Gen Z.
Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.